Dwaro kod duol pod imedo gol mondo mi owe thuolo Shadrack Kiprono manondhi otieno ma piny orugo kawuono e kar dak ma South B. Shadrack en achiel kuom jogo mosebedo ka ng'anyo ka gidhiro piny owacho mondo wit oko paro mar chik mar omenda. Nyaka sani onge ler mayango kuma Shadrack nitie. Tipo mag wang' dede CCTV mantiere oko mar magawa more kar dak ma South C nyiso kaka jal makene ratiro mag oganda Shadrack Kiprono mong'ere kaka Shad ne ondhi otieno ma piny orugo kawuono kendo soe nyamburko manowuok ng'wech kendo lal Meru. Moko kuom jogo magin joneno ne oyango nyamburko ni kendo keto picha ne mbui. Shadrack en achiel kuom jogo mosebedo ka ng'anyo e pacho ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa ma 2024. Thuolo machuok bang' ne ndhiye wachne ne okere mbui ka oganda dwaro mondo mi owe thuolo. Wach mar ndhiyo mako kendo geng'o ne kweth madonjore ng'anyo osenyuolo luoro e kind rowere mathoth ma bende dwaro mondo mi piny owacho owit oko paro mar chik mar omenda. Odiochieng' manyoro Laktar Austin Omondi mong'ere kaka Japrado ne omaki ka otel ne chenro mar golo gi chiwo remo. Omondi kod jowetene mamoko ne oduogo we thuolo. Chieng' ngeso jal machielo mong'ere kaka Billy Simani mong'ere gi nying mar Crazy Nairobian bende ne ondhi kendo geng'ne odiochieng' duto bang'e to ne owe thuolo kaluwore kod okang' mar rowere ne okawo mar goyo koko kaachiel kod riwruok mar okil. I want to confirm that we have been able to rescue Billy and save him now. And I hope you can confirm that this is the Billy. I know we got a notification earlier, and so as LSK we had thought that Billy had been freed. But when we sent someone to the station, we found that Billy was not there and he had not been booked. And so the moment we got a tip-off, we ran immediately to try and find Billy. So Billy, I'm safe. Thanks to everyone. Thanks to LSK for coming into the rescue. I'm fine, guys. thank God. Thank God. Kaluwore kod ma, ugai mar doho manosidho rutaya Willy Mutunga odiochieng' ma kawuono osingo wuotho kamoro achiel kod rowere go nyaka e apisi mar okwach kich mar dwaro ng'eyo mathoth kama Shadi nitie kendo kwedo okang' mar meko magi.